biro e kinde ma piny Kenya ng'uro osebedo e konde duto ka seyo ibiyo ibiye kiwacho ni mokwongo gin singo ma ichiwo to chop kare wasinjo duond kanisa duond riwruoge makelo oganda ratiro mag oganda mopogore opogore. Kawuono geno mane ma intiere godo ka irito twak ma jatend piny Kenya Kauno Saboro? Erokamano ahinya. Ing'e ni twak mar jatend Kenya ma kawuono opogore gi singo manochiwo ndalo yiero ka, nikech ma idwa nonyisi tiende ni nitiere okang' midwa ni sirikal goyo higa ka higa. Notimo twak no higa mokalo mane otiyo gi thuolono mar lero kaka garama mar ngima osedok piny. Ting'eyo maber ni Article 10 moting'o National Values and Principles ka owacho ni dignity mar ng'ato, luor ma ng'ato onego bedgo kaka dhano, en gima lich ahinya. To ma twak ma wang'e dhi timore bang' diochieng' achiel kapok rais otwak ondhi ng'ato to ok en ng'ama tin, jatend achiel kuom jogo mapingo sirikal e piny Uganda molalgo nono makoro wawinjo ni nyotere doho, kendo tere mane doho mar jo military e piny Uganda kocha. Tok mano kende machiegni nyicha neno ka jamila mandalaka Eric Omondi kane odhi e airport dhi wuoth be ondhi, koro wawinjo mane irumbini ne chal momake kato wadugo wanene court Monday. Koro gimoro ni ji ndhiya ni kod tho mosebedo mang'eny ma moko sirikal osewacho ni gine mane gitimo, kaka jok manomaki jotakika ji 4 manomaki mane ni e Kenya kama sirikal bong'eyo ni gine Kenya kaka jok moringo luoro nomako moringo bire Kenya ka giparo ni Kenya safe ma orwagi kaka refugees. Ma sirikal noduogo yie ni gine man gi konyo mako jogo ma jogo nosedwoki e piny mar Turkey. Ok en ranyisi maber. Miyo kadwoko penjo mari ni to an gi geno mane? Geno tin, nikech gigi timore bang' ka jo kanisa ma achiel kuom jogo manoguro President Ruto tiende lo momiyo yiere manorwake kaka achiel kuom jogo moluoro Nyasaye osebedo ka kwedo timbe matimore e Kenya ka, ma gimbe gisewacho margi ma jo Anglican bodonje bang' jo Catholic nyoro waneno jok ma jopiny luongo ni jopende be nyodonje wachni mowacho ni gimbe giyie ga kweda mag osebedo kadhi mbele kuom sirikal ni. Koro gian and bedo ni aseng'e ker ma Kenya ka kuom ndalo mang'eny mokwongo ne ok an gi geno kata noyiere, ne ok an gi geno from the beginning, nikech en ng'at moro ma ok inyal wacho ni mae gima osetimo e kuom kedo mwasebedogo kaka jo Kenya mar kelo bere Kenya kata mar kelo chik lokruok. King'iyo malong'o historia mar ker ma wan go sani ni ok ibi mako nyinge kaka achiel kuom jogo mosekedo ne ratire Kenya ka, kendo kata kane waseloso katiba mwakelo ne jopiny ji ong'e maber ni ker masani achiel kuom jogo manowuok kapingo katiba no, to ene masani katiba no kete kaka achiel kuom jogo motelo mbele ka jo Kenya luwo bang'i tiyo gi katiba no. Koro tiyo gi katiba ni nene ni chacho jatelo nikech ok believe gik ma katiba ni dwaro. Achiel kuom gi en luoro ngima dhano. Ing'e ni sirikal mora mora e piny nigi jukumu mogwarore. Achiel en ni giwegi kaka sirikal onego bed ni gichiwo luor ne ratiro mar dhano. Kato sirikal achiel ni onego bed ni rito ratiro mar dhano. Rito no tiene ni ng'at moro machielo but miyo ratiro dhano luor cha tiene ni sirikal owuon go eman go teku manyalo ketho ngima dhano kata ratiro dhano, nyalo rocho ratiro mar dhano. Kato sirikal ni
e bwo migosi William Ruto osenyiso ni gine ma girikni molo jomoko nono kuom rocho ratiro mar dhano, ok ginyal rito ratiro mar dhano. Kigo okang' machielo en ni samoro sirikal osetimo monyalo, ng'ato bo osetimo monyalo to pod ok ratiro mare pok oyangore maber. Dhi kisungu iluongo ni fulfilling. Koro magi duto sirikal ni osefail. And apani dhi bedo wich kuot ahinya ma dine wan gi bunge ma ochung' kanyakla goganda. Dine bunge otimo gimoro maranyisi ni ok gimor kaka jogo ma o represent jopiny mbele ker, but bedo ni wang'eyo bunge ma wantiego ma sirikal omako tol gi tho kaka ng'ato di mak guoge, onge gimoro malich madhi timore lejiko kanyo. Kendo ang'e ni giduto gidhi go salute ka girwako ker, nikech mano e ng'ama chal ma pidho gi okinyi godhiambo. Kama ne chal mar wach kapok aka oywe adog tugo ma dakika ariyo adana wi mana pach mapiyo. Gazet ma kawuono giduto kendo en gima osebedo kaka timore en ni adieri mar wach. Daily Nation odeke kanyo ni abduction playground. Kaka machielo kocha iwacho ni obedo kama abductors ema bede piny Kenya ka. Tudruok mar piny Kenya kod pinje maoko kama neno karaka nitie jafo mano onen pachoka Ashad Sharif ma piny Pakistan. Nitiere machiegni kae mano nen Daktari Kiza Besije mano maka nitiere pachoka kendo tere piny Uganda majotaki nitiere karaka kin mamoko kama gintiere. Okitwa kama chal nade kaka piny e wang' jogo mantiere oko. Acha kod Samson mano mapiwi. Clefas, abductions keto in a very awkward situation. Oketo one joma yomiyom. Mokwongo wa present ourselves kaka a jango. One jango iluongo ni Mana theme. One theme. Ma ng'ata nyalo donje to timo kaka dwaro. I think money is the first thing. Mar ariyo oketo wa kaka joma yomyom. Mar adek oketo wa kaka joma ok orito chik marwa ma Kenya kod chik mar international law. Nikech sirkal kod gima waluongo ni monopoly of violence mokwongo. Then sirkal mar ariyo kod rule of law. Then sirkal mar ariyo kod state machinery duto. To nego bende gigi duto sirkal tiyo kod okarito go ngima jo Kenya kod ngima jomobiri Kenya. So onge kaka inyalo wachonwa nu ng'ato nene okaw e Kenya to ukia kaka okawe to yudne ni piny moro. Mano mokwongo. Number ariyo, wan kod gima waluongo ni international obligations magwa. And key among them en principle miluongo ni principle of non-refoulement. Ng'ato ka osebiro ba odwaro obiro dwaro asylum e pinyu, okunyal gole unless ntie conditions ma provided for, especially king'eyo ni ng'ama ugolo no piny ma odidwoke either odhi bedo tortured kata inyalo nege. But wasebedo kawan kod mbekni kaka piny, wasebedo kawan gi yomyom. So all in all, one playground walokore tug nyithindo ma ng'ata nyalo donjo timo gima dwaro to wok, donjo to timo gima dwaro to wok. Okonyiswa kaka piny motegno man tayari kuom rito ngima joge. Erokamano ahinya. Suba kapok aka oyweyo mano makanyo bende koten rekod ndich midhiyo goji mokwongo sani joma nie sirkal biro koni ni gima sirkal timo ma Samson gini wacho ni gin abductions. Samoro imako mana ng'ato to ng'ato resist arrest to giwacho ni ma abduction kama gintie. Sani koro an ok odhi okang' machielo joma ne pinje maoko mobiro mondo mi omany kama inyalo bedo gi kwe kata Kenya kata gintie Kenya ka ema koro chako edo kameko makamagi itimo. Odiochieng' makauno ka jatend piny Kenya loso okete kanye e map mar piny mangima. Ing'eni mokwongo ka ji ong'eyo ni sirikal mar Kenya ok nyal kata rito jo Kenya. Weri gi jok welo mobiro ok nyal kata rito jo Kenya. Jo Kenya ga ema gimako ka ng'ato kaka mako ng'ato mako winyo kaka no mako kwadhi kwath tiliwa winyo moro to timako to loso mach ka kwath kuno to sebulo. E gima timore Kenya ka. Koro bedo ni sani koro otere okang' machielo manyaka jo pinje maoko
to gin jopinje maoko mobiro kata timo ohala, mobiro kata timo hawking kaka waneno jomoko nitie moa e pinje mag jirani kaka Tanzania, Uganda timo ohala e Kenya. Gin jok ma prominent mong'ere e piny mangima ema pod imako kaka inyalo mako ng'ata ng'ata kata idhiyo. Koro wan wadwa ni kawuono ka ker dhi wuoyo to wadwa no recognize ni jo Kenya makama nomaki ndalo mane ji ng'anyo higa mar 2023 kendo 2024 ji makama nohinyore mo apologize for those kendo ji makama and sana bang ng'anyo mar Gen Z nobedo abducted mondo apologize. We want that recognition nikech pile kaka sani sirikal osewacho ni gin ne ok giusika gi abduction mar Kizza Besigye ja opposition ma Uganda. To wang'e maber ni onge ng'ama nyalo kalo mpaka mar Kenya kadhi e piny moro kata obedo mana pinyu ka sirikal ok ong'eyo. Ka ng'ani nodhi by road, it was clear that Busia border post kata Malaba border post ma jo sirikal emorito kanyo. Onge ng'at moro minyalo kalgo akala kata mana maiti nyaka recognize ni jogi okalo gi ng'ama osewito ngimane. Koro sirikal ok onego bed ni nyiso ji ni gin ne ok giusika kaka gisebedo ka giwacho kuom jo Kenya mabe osebedo kabedo abducted kata olal kamano. Koro magi wan wadwaro ni sirikal kawuono ka ker dhi wuoyo to mokwongo acknowledge oyie ni nitie marach mosetimore ma piny osekwedo mana kaka nicho yie bang Catholic bishops kowacho ni acknowledge to wadhi rekebisha. Wadwa no that acknowledgement kauno be officially okay rally kata lemo mko manyicha gidhieka wadwa ni rais o acknowledge ni ebo sirikande ni gik moko osetimore mamono ma odhi chiwo andika ni ok chak timre nikech inyalo paro achiel kuom singo mane sirikal mane Ruto chiwo kane giringo gi Gachagua under the Kenya Kwanza umbrella en ni enforced disappearances, extrajudicial killings, nego ji ma ok okalo e bwo chik kaka chik dwaro ni ok dhi timore. Yet the numbers moselal e yore makamago oingo numbers manolal ndalo Uhuru Kenyatta, ndalo Mwai Kibaki. Of course nwang'eni no negi jomongeki sana ndalo Mwai Kibaki and so on. But numbers maruto mosetho under Tend Ruto odwa ingo jogo bwo higni ariyo tu oingo jok manotiyo higni 10 and the mere fact ni ne okwa hold Kibaki to account ne pokwa hold Uhuru to account nikech Uhuru pod ngima pod onyalo hold to account kuom lalo ngima mar ji kama ok nyal bedo excuse mar mondo sirikand Ruto be in 2 years neg ji mokalo numbers mane otho endalo sirikende ariyo mokalo. And Cleophas maybe kamedo just dakika chiel enu apani gi mosebedo ka miyo wabuok en chir mwasene no kitimo kodo abductions. Itime kod chir ma chir no en chir ma ng'ata ok nyal bedo kodo ko ken sirikal. Nikech wan kaka commission wasene no abductions mitimo mokitimo kata mtokni man kod number plates mag sirikal. Moko itimo kod mtokni man kod number plates mobedo concealed. Moko itimo waneno ka ji golo magina kod gik machal kamano. So en chir ma joma time ging'eyo ni gin kod gamorito gi chien gi ma onge gima bo timogi. So in terms of seeking accountability, it is completely onge. Makparo ni kanyo adhi duogo kae kendo wadhi adhi nyime kode kachiel koromo gi jongo kaywewa masani chenro mar mbakoromo. This week, Citizen Duka and Quickmart are bringing you an amazing deal on grocery shopping with Mama Soko. Enjoy skuma and spinach at just 20 shillings each, carrot at 99 shillings per kg, and onions at 69 shillings per kg. It's super easy. Just dial *487*5#. Choose what you need, make your payment, and get a message to pick up your order at any Quickmart supermarket near you. Fresh
Fresh produce, great prices, and no hassle. Shop Mama Soko today with Citizen Duka. Citizen Duka, the home of discount. Chakuoth materi kama berlilo emanitie. Donji e piny ma jotije wa makonyo kastembe gi rwak makende ok ni mana kod lony to gikonyi e timo yiero makare mar chopo lek ma in godo e kitu itado midwaro. Winjane sigand kastembe wa moseyie kod ber ma giseyudo. Mabati is the best. Na bei iko sawa. Na quality iko poa. Limwa e badwa ma Manjit House, Kisumu Accra Street e apaya ma Paul Mboya. Gochi e 070 Adek Abichabirio, Aria Burachiel, Royal Mabati Factory, excellence redefined. Mbona hiyo time ya mambo ya airport wako tuita tukae chini? Kozi saa hii president na mdogo wake wamekosana. Wacha walinizimia hiyo mic. Ningewapasha proper, tunapikianga watoto na ndio tukama na hiyo kitu ile ukipita mtu hii anti ni baie. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Watemo establish a little kind of a museum. Watemo choko artifact magluo. To what you could guess decoration e otka. Ibonena gwata kanyo, iboneno ko kidhie sitting room, ineno kom nyaluo. Let's open big doors that harbor progress. In all the places that we are. KCB ni yangu. KCB ni yetu. KCB ni yetu. For people, for better. Reach for the skies na 200% prepare bonus on shopbiki.com. Deposit dough on your casino account na upate up to 10,000 Kenya shillings in bonuses instantly kila time ukitransfer na uendelee kushinda on Aviator, Aviatrix, JetX, Comet Crash or on any of your favorite casino games. Usiachwe nyuma mtu wangu. Enda extra rounds na 200% prepare bonus on shopbiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Macheni kendo nyokoro mo jo angwan kar ko wadhi mana nyime kod chenro mara mbako romo kawantiere karakana koni kane dhi bedo gi welo adek wendo ma Kisumu oseikore kenda dana arwake twaka komiwa kaka wachako twaka kode okono na achiel kachiel ni ento neno piny Kenya no chomo kama chalande geno mane mentio ko kawuono gigo ma jatan piny Kenya William Ruto dhi bedo kaloso odiochieng' ma kawuono an ka koda okil Joshua Nyamori oyawre kendo machiegni Kisumu cheyo machal nade to geno ni odiochieng' ma kawuono e chenro mar jatan piny Kenya e chal mar piny Kenya o chal nade geno mane maingo ero kamano ote kama nie studio kanyogo gi jokana kamano wagintie kawuono en chieng' ma very important gine development ma Kenya nikech katiba wacho ni presidents nigi thuolo mar loso gi jo Kenya konyiso jo Kenya gik ma sirikal osetimo to gi achievements ma sirikal oseachieve ka sirikal dwaro mondo o address values ma wan go article 10 mar constitution. An gi geno ni ka president di loso kodwa loso weche mag riwo jo Kenya odhi loso weche mag riwo jo Kenya odhi loso weche mag kelo dongruok kendo tieko dhier odhi loso weche mag make sure ni mine jomodhier oganda matin the marginalized oriwe development ma Kenya. I believe ni odhi temo mondo nyis jo Kenya gik ma sirikal osetimo chakre 2022 August or September kana odonjo office nyaka sani.
and I'm sure ni President Diloso kaka kuom weche mag kech, bech chiemo osedok piny, bech mafuta odok piny, odhi loso weche mag kaka debts ma Kenya nigo tiyo dok piny, odhi loso kaka kanodonje sirikal to nomiyo police independence mare mondo police obed ni nyalo make their own independent decisions. Judges mane ker mokalo nodagi appoint, no appoint, at the same time no medo judiciary pesa. At the same time kane gidonjo to ne giyudo kane nitie gope mang'eny ma county governments ne face mane affect devolution. Gisetemo ma giduoko gope gi piny mapani sani gichopo kama this week nyo gigolo pesa manyiso ni koro gidhi bed ni gionge gowi mar pesa monego bed ni dhi e county governments. Odhi lose weche mag corruption, dealing gi issues mag impunity. So I believe the president dhi lose weche mang'eny, odhi lose weche mag kanodonjo Kenya ne ni appointment ne gope ma wan go koa loka nochopo nyaka mutwa. Actions mosekao gi sirikande mondo make sure ni gope go waduoko piny, at the same time ok wamedo gi ahinya. For instance, ne waparo ni Eurobond mane Kenya okao 500 billion shillings ni Kenya dhi default. I am sure ni president dhi report no ni they manage to ensure ni Kenya no default mane gichulo pesa mane onego bed ni chulo, so that Kenya pod nyalo bedo ni nyalo yudo pesa from the international community. At the same time, which mag teach mar kijende, I am sure is another area my president Dilose an effort ma serikal osemek, for instance a housing sector to make sure ni sani nitie kijende chiegni 160 matiyo a projects mag housing. President most likely Dilose which mag employment will created agriculture, gope the sugar industries, mane serikal ochulo, ma ochulo farmers pesa mane the factories of Ogi, and so many other actions magise kawa agriculture. A watch mar environment, I'm sure the president will most likely talk about employment mabedo created with the climate works program. Ma loso alwora, but at the same time your kijende teach. So apparently in a good day mondo what you are winning president owacho mondo wa assess compared to the state of the nation address manochiwo in 2023. Kamano wakili kapok awe keno mondo mi aduoge studio kar kae daher mar winjo paro kotenore kod gino modhi loso kotenore kod obila osebed ka kiseyo kendo motelo ne twaka kata kane pok apenji jotwaka wanogo kana ka kod Suba Churchill kaachiel kod ka Samson Omondi ma wuok Kenya National Commission on Human Rights ma bende gima gilose kendo ma giwinjore en achiel en ni jatend piny Kenya onego bed loso kawuono to kwayo ng'wono kuom nek mag oganda e kinde ng'anyo kaachiel kod ka lal mag oganda meko ma apoya gi gik machalo kamagi motenore kod ratiro mangima kod ratiro mag oganda. Iwoni odhi do thuolo mar twak e wi weche gi duto koso dhi loso mane weche mag reforms makelo ber ne obila to nitie oganda moko manowito ngimagi kata jogi nolal nyaka kawuono pok oyudi. Weche mag ratiro mar oganda gi ratiro mar jopiny en achiel kuom issues ma nyaka be discuss under Article 10. So I'm sure ni President Dilose mano. I'm hoping ni President ka Dilose ma bro nyiso wa history mar weche mag ratiro kata weche mag human rights. Ni police for instance ne wasebedo gi the police system mane wa inherit from the colonial system, and the previous government never did anything to reform the police process. Again, only President bro temu nyiso wa efforts ma sirikande osetimo, for instance gi task force mar Chief Justice mose retire Maraga manodhi around mowinjo pach jopiny winjo pach police on gik monego bed ni timo to reform the police process, mondo onyiswa exactly kama gisechope. And ang'eyo ni in the last few months government osebedo ka chiwo pronouncements
gik magitimo mondo gi make police independent, gi resource police, but at the same time gi make sure ni police mondo bedo held to account. I think the appointment when you done last week, one of the appointments when you made was to the IPOA. And the body monego bed ni oversight police and take action on any area ma police poni or the emaraj. And I believe ni tika mawae giweche police gi giwone gongi ni the one get progress. Anyalo wache ni kwa compare Suba Churchill and senior na students politics. Kane wadonje students politics ne inspiration marwa nikech ndalo mane ne student politics no fight for rights mag students. And anyalo adwa na parne wadwa Suba Churchill ni wach mar the rogue police no chakore recently no chakore kada ndalo cha anyalo paro ka Suba Churchill imako graduation ka hotel ne student hotel in a graduation procession and several literary quotes and so on and so on. Things have changed, but we are not there yet. I believe me, we made a effort, we made a pressure, and that is the role of civil society. Kama Suba Churchill nitie, I'm happy no one many mark in national human rights nitie. It is their role to continuously remind the government, but as they do that, it is also important. Nimando gi appreciate ni serikali sotemachel ario adek to kama anti gap monego bedni what is all and give it to pressure in that regard. Kama nitie maginyalo miyo serikal advice. They give it pay idiot and serikal go to give advice. So this country and Marwawate, since and Marwawate, and responsibility Wawate, ma president diwa chuka uono ken responsibility mar president Kenya, and responsibility mar serikal, but at the same time and responsibility wa kaka jo Kenya. Ni ere gima wanyalo make sure ni watimo mondo national values gi principles mar governance manti article 10 obedo enhanced, and every year ka president chiwo report what we can notice in progress compared to the previous year. Erokamana ahinya. Aduogo e studio kata kama unayuda network kama wantiere anaka kod Samson koda Suba achaka kodi kendo ka. Winjo kanyo kaka wakili Joshua Nyamuri Oloso. Jigi moko ma serikal oseketo okenge. Twak ma jatend piny Kenya higa mokalo mar 2023 noloso kotenore kod bero sectors mopogore opogore. Noloso wi Hustler Fund, noloso wi yuto mano wacho ni en atamalo 73 jogo ma repayment rate ni malo mokalo atamalo 70. Mara agriculture kata weche mag pur nopuoyo mokalo weche mag mbolea kata fertilizer mabende igani kachakre omiyo kan jatend migawo mar pur bende wuok nyaka pisi banka no yudi kan entiere mbolea mane ok ni kare gi duto katimore koduogo sani e sekta mar pur wamaki mar pur ka mondi en ang'o modhi highlight maduong' ahinya motimore thuolo mar higa achiel komiyo wa State of the Nation kawuono. Erokamano ahinya. Ing'e ni weche pur gi bedo relevant nekech giduto gichangia, giduto gi contribute to dignity mar dhano nekech pur ne migole chiemo and so on. And iwacho ni chakruok mandu en chiemo, bedo gi chiemo minyalo chamo. Ng'ama onge chiemo cannot claim ni en gi dignity. Nikech ng'ama onge chiemo nyalo timo gomoro mora mondo yudi gima chamo. But gima koro wadwa ni rais onyiso kawuono en ni based on success mar mbolea moduok nengo ni chien cha and success mane oneno higa mokalo, ang'o modhi timo mopogore. Ing'eni you redouble your efforts. There is nothing wrong ka jo Kenya onyago chiemo mang'eny mamoko tere pinje maoko kaka aneno jowa mang'eny golo chiemo Uganda cha. Yet Uganda itself ok tigi the full potential mar nyak ma piny gino nyalo golo. Koro mano achiel. Mar ariyo en ni nekech mbolea nokel ma nengo ne ogore. Employment opportunities adi mosewuok e pur ka. Nekech ineno ka okinyi godhiambo
sani sirikal owuok gi gimoro ni manyo ne jo Kenya tich e pinje maoko. Wadwa ng'eyo ni to agricultural sector ni osedongore marom nade, osenyuolo job opportunities marom nade, and based on success ma higa mokalo no, en ang'o ma sirikal dhi timo mopogore midhi ket kata e budget mondo agriculture ogrow zaidi, mondo jowa moko minego e pinje kia ka Saudi Arabia kia e pinje mamoko ka obed ni e Kenya ka nyalo timo tije moko mineno ji timo mag lwedo mag tie ei ot, jo Kenya nyalo timo ka. To mano ginyalo mana timo ka agriculture ma sirikal okete mbolea manono ni koro odongore ma koro onyuolo tich, you know, the job opportunities ma that sector create. Mar ariyo en ni ing'eni gimomiyo ker idwa no ochiw ripodni en ni mondo bed held to account. Ok en nyasi moro mitimo ni ritual moro mani nikech chik owacho, no. Itime mondo hold sirikal to account. Koro wadwa hold sirikal to account based on promises seche manotimo accountability mar speech ne mokwongo cha. I'm sure ni nitiere promises moko ma be nochiwo. Koro wadwa hold into that account, but gima nenore makoro ingo kata dongruok mar you know, agriculture and mbolea beche ogore, kata king'iyo hustler funds, ing'eni bedo ni ji mang'eny nokawo hustler funds and rate of return nen over 70%. Gima jo Kenya dwa winjo en niya, jok mosedonje hustler fund gi osetiyo gi pesa ni e yo mane modongore. Ing'eni wadwaro examples ni ng'ana kama nokawo hustler fund to se yawo go ohala ni mama mboga ma thoth yote dho jo sirikal adima nokawo hustler fund ni mohand gi osedongore ma koro nyalo pidho jo oganda ne maonge chandruok manen go. Mano are the success stories we want to hear, ok ni return. And we of course know ni jo mang'eny nokawo hustler fund to madho go kuong odhi go mane od kuong to tamore chulo nyaka sani. Masani gitemo manyo mbinu ma ginyalo chuno go jogo mondo chul. But gima lich ahinya en ni ing'eni kapok wiwo wil, ing'eni achiel kuom abduction motimore Kenya ka mane prominent ne en moro manokelo mambo ni matatu cha. Mambo ni matatu ja Kenya ma jamuindi ni Singrai hapa ni nyinge long kamano. Singrai ene manokuongo ndhiye to kondhiye ka ji pod penyo ni to ng'ama dhi ngani, to ng'ama nokuongo wuoyo en ker mar Kenya ka kowacho mambo ni matatu mana chomo Mumias kocha ma jo Kenya shangilia kabisa. Koro kwaneno ka pod jo Kenya mang'eny itere jela, moko itere polo moko iringo go e pinje maoko mana kaka nowacho no. Koro miyo waranyisi ni gigie nitie kumae. Emomiyo kata osiepna magena ahinya Nyamori wacho ni gigi ne ok ochakore gi sirikal ni. Onge sirikal mose wuok e lela mowacho ni wang'e gigi wane mwatimo gini. Mano dhi okawo patent mar mambo ni matatu. To gik mano okawo ne patent, akeni patent iluongo nang'o gi dholuo. Ene men gi ratiro mar wechego. Ni gik moko gin adek. Iringi ya e Kenya ka, or teri e polo, kata ing'ini dhi e jela. And waneno ka gigo medo timore ne jo Kenya gi jo pinje maoko. Koro magi gik mwadwaro ni sirikal owachi ni gigo koro giwerego, timbe maok karego, manjorego, kech gin timbe manjore. Wadwa ni kawuono ka ker ochung' e lejiko to wachi ni adwa admit on behalf of the Kenyan people mano noketa office ni sirikanda ka kata obedo nasetimo gigi moko mabeyo kama nitie moko maricho ma ok osedhi kare. Koro kawuono aonap tawacho ni I'm going to take responsibility. Nikech ing'eni ka in wuon dala to gik moko timore tiwacho ni no, mano ne ok atimo, wuoda manotimo, no, mano chiega matine manotimo, mano ng'ama chiele manotimo. Mano dalani.
Koro Kisungu wacho ni the buck stops with giwuon dala. Kama lawama kata nyathi ko ogok njore kunyo rabuond ji e puodho e gweng' kuchicho. Tigo en nikech sirikal bibiro make nikech jonyuol ne okopuonje. And Waswahili wacho ni asiyefunzwa na mzazi atafunza na walimwengu. Walimwengu go makoro kaka wan koro wago sirikal nikech sirikal otiyo kaka ne otimo kaka ne gisingo kendo kaka chik dwaro. Nikech Kenya ka achiel kuom national values ka en telo e bwo chik, rule of law. To kakoro ji maka indhiandhia, obed ja Kenya, obed ja Uganda, obed Kisa Besigye, obed jo Takika, mano ke kaka chik dwaro. And the government takes responsibility for that. Pero kama na Nyasuba Churchill. Samson, ada tiyo kodete yalo kapo kaka uye ukendo mantiere karkae. Ndigi mathoth molose, mokwongo weche mag tije. Enango manyien migeno jatend piny kadhi wacho karkae. Mane boda kikario kato bang'e ng'aduoga dhi nyime kod weche mag tich nikech ang'eni wakili Joshua Nyamuri bende gimoro boda medo thuolo mag tije mantiere mawacho weche mag housing gi bende medo thuolo mag tije pacho kae. Erokamano Cleophas, kirango address ma Rais botimo kawuono eno botime a backdrop mar demonstrations mane Gen Z otimo. To kirango key things mane Gen Z yuago nene gin weche mag tich. So gima chunywago mon ka Rais bobiro kawuono to nego bedni onyisowa nokang' mage mosekao i sectors mopogre opogre. Nikech chunywago mbo ni mondo ka Rais wacho weche mag tich to nego wach sectors mopogre. Nego wach sector ma health guma ema wasetimo mosekelo tije makama. Sector ma education guma ema wasetimo mokelo tije makama. Sector ma housing guma ema wasetimo mokelo tije makama. Nikech gima jo Kenya dwaro en gik ma steps moseket ma piny kata Rais oseketo mondo olok ngimagi. To ngima ji nyalo mana lokre ka ji oyudo tich. Kech ng'ato koyudo tich to nyalo tero nyathine skul. Ng'ato koyudo tich to nyalo chulo osiptal. Ng'ato koyudo tich to nyalo chulo chiemo. Ng'ato koyudo tich to nyalo timo gimoro amora ma chunye gombo. Koro tich en core for good livelihood. Nikech sami ongo tich to suba owacho ni nyalo timo gin moro amora mondo iyud pesa. Nikech pesa ema drive gin moro amora mwatimo. So wan gima chunywa gombo kawuono sama Rais loso to nyiswa steps mosetimo locally in different sectors. Nikech wan kod different sectors magolo tije. So gima wadwaro en gima osetimo each of the sectors mondo gol tije ma oloko ngima jo Kenya. Erokamano ahinya. En saa ng'wen odaka ywe masane mondo mika duogo wameda ne kolo chal mag weche mar Rais ponono jatend piny kadhi bedo kata kalose odiochieng'ni ma kawuono. Waka ywe masane nyakwara Munge Jwang' kikete mabor. Kushinda. Nilikuwa tu najaribu bahati. Iganji kuna venye umeipangia. Niende pale shuru, niongeze yenye niko nayo, nitoe kaboda man. Senke. Hello. Wape top shota. Acha nikupe hapa hivi goodie bag. Goodie bag ingine ya Gen Z. Mavijana wa pale wa wanyama, tujipange na view sasa. Makelo dongruok mopogore opogore. Don't speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Kaka gikete ratil, familia koda tijegi. People's power! People's power! Magitimo gisiso kod lony. As the woman representative of Homa Bay County, this nation is hungry and there is no question about it. Minegi ni etelo. Gijiwo kendo gikelo lony mopogore opogore. Mentorship en gimoro ma important kabisa. Mano konyo ji kendo miyo ji bet gi positive attitude. Gimiyo lony margi kanyakla kod yudo duoko ne chandruoge duto magi kale. We want leaders to be fair to the nation. To emine wacho sigand miyo kamiyo ogen. Mine wacho ngeso ka ngeso kod jailieta. Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya.
Kama ungependa wimbo wetu Ameniweka Huru Kweli, iwe sikiza tuni yako, ni rahisi. Bonyeza *811 *500 #. Na ukumbuke sikiza na Citizen ndio kwa wasanii wote. Chakre kinde mosekalo nyaka e chuny ngima ma pile ka pile. Tiprosa dawa iwacho ne riambo marach kendi dwa hewe kendi riambo moingo dawi. Wuoth kodwa sama wanono sigendni mabeyo mag gwengewa. Ng'e ber kod rach, mor kod kuyo ma ng'ato nyalo yudo e wuodh ngima. Asai mama. Nasi kwiri ni okan mama ukiche kilunga gi nyingno ero. Mama nyisi. Riuri kodwa mondo wane sinema mabeyo ahinya ma owinjore wawinj kendo wamorgo. Kendi ng'eno wono sipi mabeyo. Lakini nitie kuma kete mani. Winam Cinema. Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Wiki hii Citizen Duka inakuletea discounts kali ya Okoa wiki kutoka Quickmart. For only 646 shillings, unapata maziwa 2 packets at 110 shillings, 4 pack tissue at 199 shillings, unga ya ugali 2 kgs at 119 shillings, mkate 800 grams at 99 shillings, unga ya chapati 1 kg at 79 shillings. Hizi zote ni only 646 shillings, meaning una save 110 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487 *5#. Chagua Quickmart, then chagua Okoa wiki. Lipa, alafu utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, the home of discount. Machiegni nyakoro moge jwangi nugo mara ni podi ntiere karka kenin koda kawa medo mana luwo paro mopogore opogore ma medo mienjo karka no kuni ndiknwa haresa ni nyaka giko ikono ni luwo chenro yo machal nade to paro en mane ma intie odo kotenre koda twak madhigo nyime karkae ka Quinta Kinyi wacho karkani watching live kod osiepa mano Celestina nyar nyakach Sangorota kendo gine chenro karkae ro kama na japuonj kuom kete karkanyo e chenro kama bende wamedo mana luwo gi karka jogo makono wani gindikonwa kendo gimiwa paro mopogore opogore kama ginenowa wacho ni tuned in from Kisumu wacho ni wish viewers magwa duto happy Fisheries Day mano from me Siaya bende warito nyasi mano Shila Olang erokamano ahinya kuom ote mari kama intiere karka nitie ote mamoko ma pod donjo karkanyo kaachiel koda ka paro mag jopiny ang' waduogo wawinj ane kacha matimore bende kaunti ma Kisumu mano kama wabiro Ruth Athi Ochieng' wacho kama to ma en ote mang'eni wenda te dhi bedo thuolo mar rangogi kendo ang' giduok bang' ma owacho ni warito twak mar kerno gi siso wageno ni wang'ni ok wadhi winjo tumetenga expectations mag jopiny gin kaka arita kwe mokwongo mar ariyo employment ahinya ne rowere kopogore gi affordable housing man twak molose sani kapok wakawo yweyo mar adek weche thieth SHA ogol wach shano kokamano to bere mar ang'wen ochumi kanyo otalnwa weche usuru makoro bembo jopiny nitie adek moko mowach ni ang'wen moko monego bed ni duoko mago tax measures monego bed ni medo kata paro mag oshuru mar abich weche somo ahinya to migomo maseche te mar jopuonj ochikore mar abich mar auchiel nitie kanyo owacho ni onyise jopiny ni Kenya ochomo kure en gi paro mane before 2027 odwa ni Kenya ochop kure mar abiriyo owuoyo weche siasa gi pes josiasa gi pes ma josiasa tero e kanisni bodhi mulo mogik to waol gi singo ma ok chop ga kare odwok ne jopiny mosewito geno gi sirkal kaka an kamae aluwo chenro kanu moja inako erokamano ahinya kuom ote maru mano mantiere kar kanyo
Jali luongore ka ni Honorable Patrick Oluoch, awinjo maler kabisa. Mosna Samson Omondi, wuoyi machunye ler kabisa. Ramogi TV Kenya, owacho ni gisani ni e yo marach kabisa e weche rito chike matayo piny Kenya, kaachiel kod matayo chike mag pinje maoko, weche abductions, nek mar joma mine. Mano otimo gik maneno kar kae, to kata kamano weche gi thoth pod imero ndiko na kar ka. Injinia Lazaro Kanyamboko wacho ka ni President Ruto owacho ni en mana young regime madwaro proper lecture over international diplomatic relations. Ma big task madwaro ni Raila ema okaw role mar advice Ruto over foreign policies. Asebedo mano kod wich quote mag ketho human rights kod abductions of political asylum seekers. Mawacho ni ne wachako kod Private Ezekiel Ochuka, Okumu Oteyo, kendo ochako wa abduct Abdallah Ocalan ma Turkey, then sani ntie Kizza Besigye. Gini ketho ne Kenya international relations mage, kendo nyalo affect dwaro mar capture AUC in Addis Ababa. Injinia Lazaro Kanyamboko Makariubangi Jamaguye Kanyada East erokamana ahinya. Nyakoro magi jongo duogo kaka nodhi nyime kod twak mane warango kachiel. Yien achake studio ma Kisumu sani to ka wamanja fo marwa bende Millicent Adhiambo studio mana e county ma Kisumu mondo mi okonwa ne kanyo ko ikore ka en gi jogo monyalo chako loso go kanyo. Mano Millicent Adhiambo kae to bang'e ang' wayud thuolo marange ka dipo noseikore yo makare. To sani yien mona dhiro wakili Joshua Nyamori omiwa ne chal mar wach kotenore koda weche gi mag tije. E twak mokalo wakili ne okoloso e weche mag thuolo mag tije ahinya, to ne gin mag rango chenro mag bero uchumi, norango kanyo weche mag ola kendo bero weche mag ohala. Sani kodhi bedo koloso kar ka, osebedo kodhiro ahinya weche gi mag affordable housing, kowacho ni gidhi medo thuolo mag tije. Neno machini ka oganda jo Kenya nopango laini mabor KCC ka kod Kabete National Polytechnic, oganda da wuok oko mar Kenya mondo mi gidhi gimanyo tije oko. Kae iwono dhi mule yo machal nade. Housing, affordable housing, bedo sendiko oganda e kit romo mane ogeno e higani mar ariyo koro korumo. One mokwongo Oluoch, adwani mondo ing'eni last time President noloso weche mag tije. Nowacho gik ma sirkal osetimo mar enhancing tije especially kuom kijende. Adwani mondo chak alerte jopiny ni kiseng'iyo ka President osebedo ka loso on activities mag itimo e sirkal, one of the key areas en ni ere kaka ginyalo medo tich. And Cleophas, ing'eni an e board mar National Housing Corporation. And board mar National Housing Corporation no en one of the agencies mag sirkal tiyogo mar implementing projects mag affordable housing e Kenya ka. And the President osebedo ka wacho, and I'm sure they emphasize kawuono, ni there are over, the last time manawinjo koloso no, there are over kijende 160,000 mane onge tich masani tiyo nikech projects ko dhi mbele. Nitie joma jolwedo, nitie funde, nitie engineers, nitie quantity surveyors, nitie suppliers ma uso gik moko kanyo gi joma gindiko, nitie joma tiye kware, nitie joma tiye factories maloso chumbe to loso simiti and so on and so forth. And the President nowacho ni en gombo ne en ni at some point wabro make sure ni the entire Kenya and a construction site. Mine is important because mostly economies mostly into depression kaka economies work. Mondo ochake mondo otuge mondo chak tiyo nyaka pesa donje lwet jopiny. And construction gedo in one of the ways ya make sure ni pesa donje lwet jopiny nikech koka, for instance, National Housing Corporation spend about 300 million affordable housing projects ma Homa Bay. Pesa ni kose chule contractor biro to chule you teach ma Homa Bay mati site no. At the same time, project no loss any issues kaka drisni doudi iki mag chuma iti mugi jua kali makanyo. So sami chulo jua kali go pesa no dhi ne jua kali makunde go.
Now, at the same time, no nego bedni raw materials, kuyo, kite, and so on and so forth, minyalo yod locally, mondo tigo ko yod from the local environment. Mano make sure ni pesa ochako of the environment. At the same time, you don't need your mutual pesa, whether against suppliers, give you teach, and so on and so forth. Give the tiyo gi pesa ka pile ochamo ga lot ching no nyalo nyori. Okay, so jabucha chanyo do pesa. At the same time, onya do boda onya do matatu. So pesa circulates. So some pesa circulates ni the economy bedo revived because the economy bedo mana revived. Some pesa circulate. Many tea economies more machon ni lungo ni Keynes. No, actually kapo ni ochopo kama kijende unge teach. Mapesa unge economy. To serikali nyami okata jo piny buru mondo kuny to ka gise kunyo buru ka onge minya tim kendo tichaki chulo gi mondo gi burno to but in this one kijende you do teach ma not only keto pesa lwetgi but at the same time bro konyo jowa mosebedo kodak e yore moko beyo kama ne osipna ma Suba Churchill wacho ni a life with dignity kidhi slums wa all over the country, you look at you in a life of indignity. Utegi bromio kunde maginyalo dak. Ki biro Kisumoka, dipro yoka President Nisho biro mo launch affordable housing in Lumumba. Tino dimbele, ondiko kijende. Kidhe omabe kakasawacho, niti project ma National Housing Corporation timo, but chigni room, I think we're doing about 5% or something. Kidhe siya President no launch affordable housing project. At the same time, President no launch a geroma chill. So all over the country, it is several markets ma migero, ma one new you teach, but at the same time, bro provide environment kama yo ohala matino tindo nyati me ohala. President Nicho lose which mag climate works. Mani kijende mondo be involved which mag improving environment. And for instance, Bungoma Nairobi, you know, gibedo engaged a watch mar cleaning Nairobi River, and as they do that. They then earn income, maginya their lives and reducing poverty. Definitely one issue of unemployment by youth is a serious issue, Cleophas. And Engima was a bedo, kane wa bury our head in the sand for very many years. But this is the first government is taking, in my view, credible programs Manyalo create sustainable employments, but at the same time, yalo make sure ni pesa obire eluet jopin. Ane noka jowa then raise which mag thief, and the government has been reforming which mag thief. Kamanyo kele which mag shagi she ma siasa sebete mangeny, but the president sebedoka nyiso jini. And because we are transitioning, unfortunately, unity difficulties more. But kina no reports ma woke osiptande mo pugore. Niso ni jo Kenya masani ma di osiptande go already you do services and you do improve services. And the more those primary health facilities better resourced at the local levels, the more the health sector better improve. Definitely, watch mar financing, mar higher education has been an issue. I am sure we take a years 2 days ago. The university, Srikal name me one pesa, but name me one loan. But at the same time, Srikal was able to meet all the expenses. But with the expansion of the education sector and the mismanagement, our universities over the years, universities knew that meet their expenses, but at the same time, chulo lecturers. And so on and so forth. And therefore, Sirkal no biro gi new funding model. A new funding model ni, ed model ma make sure ni, nyati mo dhier nyalo yudo pesa mang'eny maloyo nyathi ma a family manigi tich kata jomwandu. And because chontane mi pesa flat rate, mi yudo kani iti nyithindo ma oadala ka parents gose mi pesa chulo ne fees. Ti yudo ni Sirkal ochako mi loan. Pesa gikoro keto mane kongo gira kata nyiewo radio maduong, but nitie jomoko ma are in dire need. So the new funding model makes sure ni joma nigi needs maloyo wetegi oyudo more funding.
And despite the issues manyosebedo, nino ka president nisho loso task force, mokete nyaka student leaders, magibedi mondo ging'ane where could there be a problem. Niti joma noko kete band ma proper, mondo gibed replaced. And I think that task force has been working, and among students there has not been an issue. I don't think there has been an issue with mag lecturers strike. Sirikal no bet pinigi lecturers magi winjore nyo nitie tafishi matin, but Minister mar Finance main wood subaka also wuoko komo wacho ni from winjruok mane gi winjore gi lecturers last year. Sirikal oseketo 4.5 billion in the supplementary budget in parliament this month, so that pesa no be availed immediately to the lecturers, but the lecturers will benefit. So I believe there is ongoing negotiation, and within this week, hopefully, the lecturer strike will end. Mondo universities all move as they should. Adani. Abduction. Adani make gikanyo mar abduction waduogi kwa sewinjo. Kawa sewinjo pat jodak e county ma Kisumu ni ginto giwacho mana county ma intie kanyo mabende sebede kuom thuolo sani ang'o winja ne jok mantiere ne ok intie malo e studio kanyo piny ka nitie jok kuma lose magi mon ka kod Mille Center Adhiambo ikora ni Kisumu ka nitie weche mathoth magida lose ahinya okinyi ma kawuono ochalo ng'ama ntiere chiro mbero Mille Center Adhiambo unade okinyi ma kawuono e county ma Kisumu ka warito twak mar jatend piny Kenya odiochieng' ma kawuono e chal mar piny Kenya. Jopiny wacho nade? Ageno mage magintiere godo ahinya odiochieng'ni. Millicent. Erokamano ahinya Cleophas, achiel kachiel kwa wuok e kaunti ma Kisumu, ka achiel kachiel awuok e chiro ma Jubilee mayudore e chuny bomani ma Kisumu. Madwa ni akaw pach jo ohala kaachiel kod jopiny ma bende yudore e alworani. Ginyiswa ni to ang'o ma gigeno winjo kotenore kod twak mar jatend piny Kenya William Ruto mogeno golo odhiambo ma kawuono chakre saa 8 kotenore kod chal mar piny Kenya. Adhi teri achiel kachiel irgi ka ok aketho seche mondo ginyiswa pachgi ni to gin gik mage magigombo ni jatend piny olose, gigo magineno ni owinjo beni itwake kata ing'iyo machiegni, to gineno ka samoro ok osekete maino ahinya, kata nitie gigo mabende gigombo no med lose mondo mi piny Kenya odog kama ber kata ochumi ma pacho kani mabende oridore odog piny. Machiegni abo chako kodi kiang'ia kamera mondo inyisa ni pachi chalo nade, geno mage ma in kotenore kod twaka ma jatend piny Kenya William Ruto geno golo chakre saa 8 ma kawuono kotenore kod chal mar piny Kenya. An gima nagombo ni mondo gi nyinga iluonga ni Daisy Achieng' Odhiambo, aja ohala ma Kisumu Jubilee Market. An gima gombo ni mondo President Ruto wang'o wuoye gin weche machal kama. Namba 1, waonge garita kwe maber mar wan kaka wan jo ohala. Seche mwawuok ka wadok ot, waneno matek nikech tije onge ne nyithindwa ma nyithindwa nyalo tiyo. Koro chuno ni nyithindwa samoro donjo kama koro girito wanwa mama, gitong'owa to gimayowa pesa. Mar ariyo, gima gombo ni mondo President Ruto wuoye en wach mar SHA manokelo. SHA ni ok osedhi kodwa maber kaka wan jopiny. An na ja NHIF. NHIF nakana dhin mondo mi ang'i mondo thiedhago, nok nyal thiedha kata nyithinda ok nyal thiedhi nikech gionge gi chenro malong'o ma giketo e yor SHA mondo jopiny oyud kaka nyalo thiedhore. Mar adek, piny osebedo matek kendo ngima tek tweta masani mondo iyud kaka inyalo kawo kuon mikete mesa tek kabisa nikech piny oseidho, mwandu beche osebedo malo, ikawo siling' ni 15,000 idhi werogo, iketo gik moko e mesa mondo mi usi, mondo iduogi us pesa nino maduogi onge nikech otek, piny tek makoro gika makoro sani piny ogikodwa e gope. Ikawo gik moko gi bei matek iketo mondo mi usi, kiseketo kanyo pesa no kiuso ok nyal duogo. Koro wayudo ka koro sani piny tek, nyaka gope manye wakawo loans ma waholo kuom ji momiyo wa mondo mi walokgo waduoki. Gika makoro kwa nyal duoko loans gi, waonge gi pesa mwanyalo duoko ne jogi nikech piny osebedo matek. President Ruto gima kwayo ni mondo mi konywago tije pesa mang'eny ma umetenga, umeweka, umefanya, umetenga uongo milioni 28 yenye utafanya.
ne akwayo ni mondo were godo president okaw pesagi oketnwa kama wanyalo hole pesagi to waloko go kar mondo okaw pesagi otero e dinde mamoko makoro gika makoro yware nyaka gi jokopere ok en tim maber president otim maber an iluonga ni Eunice Atieno an nabiro kaka mama mboga akwayo president Ruto kano campaign an achiel kuom joma notiyogo maniluongo ni mama mboga ka koro sani an mama mboga an mayudo ka koro nyona an mama mboga ok ayudo ni kata puonjo nyathi kende koro tama an mama mboga to kane Ruto campaign to an manotiyo koda moyombo koro akwayo Ruto ni mondo pare mama mboga moko manowuondo kano campaign kande wantiere pod wantie kendo pod ong'iyowa warite 2027 kadwa wuoyo e odhiambo masani gi nyinga iluonga ni Quinta Agengo ajo ohala mar Jubilee adwa wuoyo wach makoro president dhi wuoyo godhiambo saa 8 kama awacho niya ong'iye mama mboga no campaign koluoro inchi te kowacho niya mama mboga gi boda boda emane sirikal to ok waseneno koketo mama mboga kata ma sirikal kata achiel wadwa niya okelnwa loan mondo walok go kech mama mboga emane sirikal sani mar ariyo nyithindo somo to onge tich ong'iye youth okawe youth okete tich mondo tich odhi maber youth owe manyo wa gionge tich emomiyo gimayo mon kowuok e ohala godhiambo kendo ginego gi mar adek mon ma isiki lal godo sani mon oselal dweche adek mon madhi 100 oselalo ngimagi ong'inwa ngima mar mine mobedo kaselal ero uru kamano Mana kamano Cleophas mago e moko kuom paro mag jopiny ma bende ogolo e alwora ni mag Jubilee pod wadhi nyime kod twak kod jopiny mondo wawinj anena ni to ang'o ma gigeno e twak madhi biro e kaltre saa 8 ma jatend piny Kenya dhi golo kotengo kod chal mar Kenya ka kamano to abro duoko ni mondo wan wadhi nyime kod luwo weche moluwo e kaunti ni ma Kisumu. Cleophas an kuomi Erokamano ahinya Millicent Adhiambo ibago twak makare gi jopiny e kaunti ma Kisumu wawe mondo manyo weche mamoko duche makono kwa rito twak ma jatend piny Kenya odiochiengni koromo saa 8 mar odiochieng. Erokamano ahinya Millicent. Oduoge studio koromo gi jwang kae moda ka uyueyo masani kuna kano waka uyueyo mondo duogo wakao twak wadhi go mbele to wach madonjona nyaka sani kaunti ma Homa Bay mano oyudo speaker manyien ma nyaka yiero mare ne en jatend migao e kaunti ma Homa Bay ma onochung'ne weche mag ohala kod riwruoge mag saga kod ongruoge mag ohala e kaunti ma Homa Bay mano Polycarp Okombo oyier kaka speaker manyien e kaunti ma Homa Bay bang' yudo ombulu maromo 46 kuom ombulu 51 mane kaunti no ma Homa Bay. Okombo koro kawo kar Julius Gaya mano gwetao juma mokalo mano kapok nochwal kata twak mano mar thiche oko APC mano bende kama ntiere kanyo luwe machiegni kanyo ngamo bire thuolo mar namba 2 mano Dozel Orwa kachiel koda ka Boniface Owino motieko namba 3 Donzel do kura 2 ka machielo nitiere ka mano giduto gido kura 2 Boniface Owino koda Dozel Orwa mane komno mar ngwech mar laro kom mar speaker e kaunti ma Homa Bay ka Innocent Masara to do kura 1 mane kama gintiere alle bich medolo wach makamane mar kinde mora mora kachako sani Okombo Polycarp dekao apis mar speaker kodi chamo moma mondo mi chak chiwe county ma Homa Bay. Wako yo masani ka aduogo ka kodwena mapodan ge studio warango chal mar piny Kenya poka wijo paro mano mara Samson Omondi kachel koda ka Suba Churchill taduogo bende koda wakili Joshua Nyamori kikidhi mabor. Reach for the skies na 200% prepare bonus on shopbiki.com. Deposit dough on your casino account na upate up to 10,000 Kenya shillings in bonuses instantly kila time ukitransfer na uendelee kushinda on Aviator, Aviatrix, JetX, Comet Crash or on any of your favorite casino games. Usiachwe nyuma mtu wangu. Enda extra rounds na 200% prepare bonus on shopbiki.com.
not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. We asked the children, how many of you brushed this morning? And this little boy, his hand didn't go up. And I said, well, why didn't you brush this morning? He said, my brother was using the toothbrush. If I'd waited for him, I would have been late for school. I'm sorry, I get a bit emotional when it comes to that. To be able to change a child's life, to be able to bring back that confidence about their smile, for me, is phenomenal. This week, Citizen Duka and Quickmart are bringing you an amazing deal on grocery shopping with Mama Soko. Enjoy skuma and spinach at just 20 shillings each, carrot at 99 shillings per kg, and onions at 69 shillings per kg. It's super easy. Just dial *487*5#. Choose what you need, make your payment, and get a message to pick up your order at any Quickmart supermarket near you. Fresh produce, great prices, and no hassle. Shop Mama Soko today with Citizen Duka. Citizen Duka, the home of discount. Ma e chenro makeloni danji maliet. Ma e chenro makeloni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kabuona ngol moral mar ndakel belo kaka winjore. Ma e chenro makeloni duond yawuoto nagi. To wakwa rowere bende kiyudo matin kik icham te. Ikungo. Duond mine. Kanya odi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kod ohala. Gimotimo as a fashion house, we measure in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Bali Adventure na View Travel. Explore the vibrant culture, pristine beaches, and the serene landscapes. Enjoy Kuta or Nusa Dua, Gili Trawangan, and Ubud. Ride a horse cart and hop between islands by a fast boat. Escape to Bali's paradise for 8 days, starting from $2,067 per person sharing. Angukia deals moto na View Travel. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Machini kendo nyakoro moge jwange mor mara ni podi kete karka chenroa poden mara mbaka oromo wamedo rango karka ikona sani gele beach ni Polycarp Okombo osechamo muma kaka speaker manyien e county ma Homa Bay okao kara Julius Gaya mabino gwetao juma mokadho ngina ngwayude kanyo miwane chamar wach gigo manotimore e kinde ma wantiere karkae e chal mar piny Kenya pod antiere karka koni ni an gi welo to pod adhi nyime mana gi twak kachiel wadarango singo ma ichiwo kod gigo duto mabende ne iwacho ni gin social programs nitie weche mag somo kod gigi duto Suba etelo ne chako kodi kae kapenje ni jopiny wacho ni gigi te ok ti ni onge gima tiyo nyaka sani jatend piny Kenya biro loso odhi mako weche gi mag SHIF SHA weche gi mag SHIF okumba ni mathieth manyien omako weche mag somo omako weche gi mag bero uchumi osuru mabende nyorano kaka oganda mathoth ne pingo kata ne dwani gi penjo mathoth e gi karka ndo ranga ne ariyo mantiere karkae mago weche go mago motingo somo e mbalariany kaachiel koda ka weche gi magi mag thieth giduto gin paro mewacho ni gitiyo address mare ma mokadho nolose weche gi mag somo kendo ne singo mag ndiko jopuonje tich agene kanyo nyalo wacho score mare ni jopuonje ndike tich ndio mano timne gi interviews mega manyo ne ubene chako marome 46 kama gintiere e kin gik mamoko mantiere wacho ni kata CBC grade 9 biro to classes moko pok oger kama gintie kawuono singo mane modhi chiwo
kendo koteno kod weche mag somo kod magi mag thieth be. Mokwongo e weche mag nek kod lal mar ji, naneno kanyoro tu nyobedo e duol gi joma joleji koma mine ma weche mag femicide kata nego joma mine kata joma nyiri. Ker nyochiwo milion 100 ma owacho ni ditigo ndalo 16 days of activism e piny mangima. Nitiere ndalo moket tenge mar kelo ng'eyo e weche mag gender rights and combating gender based violence. Koro wapuoyo mano, and ang'e ni en achiel kuom gigo madhi bedo e hotuba mar ker kawuono. But wan kaka jok makedo ne ratiro mag oganda wawacho ni kata obedo na tuano ber, kik obed ni koro idwa ti kod kaka bungu ma ipande nek mar jok miparo michich ni sirikal emonego. Emomiyo wawacho ni bang' sirikal chiwo pesa magala moro mar milion 100, wadwa ni ochako chiw machielo mar jok mago ne sirikal koko mondo wenego jo Kenya. Koro wambe wadwaro milion moro 100 mondo wambe wa campaign kwa wacho ni sirikal okobedo ni nego ji. To ne mokwongo ne ka gigi ne timore, ne kaka wan jo Kenya National Civil Society Center ne wachiwo oboke mwawacho ni bedo ni sirikal ema odonjore nego ji, ndiyo ji kendo nego ji kendo jomoko lal ma ok yud kendo, biro nyiso na nyisi marach ne ng'ata oko kacha ma samoro nigi wachne moro gi ng'ato. Yot mondo ng'ato kaw chike lwete nikech oneno ka sirikal monego be ni rito ngima dhano emodonjore gi ji koro nega kiolela kaka timore ni. And ne wawacho ni it will only be a matter of time kapok jo Kenya kata ng'ata oparo ni kan gi pogruok moro amora gi ng'ato, to abiro kawo chike lweta mabiro deal gi ng'ano kaka dwaro. Koro gigi te ranyisi marach nochakore gi sirikal. Emomiyo chieng' mane makwongo notelo ne migawo mar ritruok e Kenya ka, masani en deputy president, nodhi e mbele jolejiko mo admit ni dhano tara gi gana nohinyore ndalo ng'anyo mar Gen Z, dhano tara gi gana nonegi kuom hawi marach, dhano ta dhima gine giketo ni 57. But wang'e ni figa ni gino tinine ji manotho. Koro bedo ni sirikal nose admit mano, dwani koro sirikal wachi ni magie atua mwadhi kawo, and why expect ni ker owuoye wachno. Mar ariyo, and it is good ni wane panel ni kod Mr. Migosi Nyamori. Ingeni kata weche gedo gi nyicho waneno ka sirikal buo migawo motelne gi Alfred Mutua. Kane jomoko mane dwaro jotich obire Kenya ka, ne gilanda yanga ma jo Kenya wuok karomb gi jorowere karomb gi odhi KICC. Kambi mawuok Atar. Kambi mawuok Atar. Ne gidwaro ji ok mang'eny kaka nowuok, but nwaneno ka at least notime yo mayanga ma jok mano okalo okang' mokwongo nochako ter kabete technical mondo koro nyis ni to gik mane giwacho ka be ging'e time kilwedo koro. Ang'o momiyo jok mindiko, nikech joka kane waneno gin jok mar wiro rangi, keto tiles, dereba, mabe jok mitiyogo e housing projects ma Kenya ka. Ang'o miyo sami kawo jok matiyo e housing projects ok tim gi ayanga kaka ne otime KICC. And gima nyalo wacho ni because achiel kuom national values and principles of governance makero nego wuoye en transparency and accountability. Wadwani jok mindike tich e projects mag housing be kawa yanga kaka ncho kawo ji KICC madhi Qatar. Eka wang'eni adier ji kama ondiki okodwa ni rais chunge jukwa ka en rally ni project makama ondiko ji. No, wadwa neno kikawo jogo ayanga kaka ncho kawo jo Qatar. That is part of what transparency and accountability is. Kona ningi moro mapodi nyalo ng'isi kata ka wadok ira wakili
Nyamori mondo mi ango lernwa ponono kiwacho ni thuolo mag tijegi Yes. gin ka jok monene gwenge kaka Homabay kacha Yes. kibiro Kisumo Kanyakwar okawach ni kecha Kanyakwar te dala Yes. to kanyo nitie affordable housing Yes. mabende gintie godo Ji adi mowuok e moa e gweng'no nikech nja neno ka rais oting'ore gi ji moa Kibira odhi chul Mombasa chieng' Madaraka Day. Mashujaa Day, was it Mashujaa Day? Onge tiende golo ji Kibira ni dhi chul Mombasa. Kech ko Mombasa kuno be nitie project mar affordable housing. Wadwa neno jo Mombasa, jo Kwale, jo Kilifi and neighboring counties kaka Taita Taveta because project nitimore county ka county. Ka jogo emo oriede ne mbele ji ni ma a sub county makama a sub county ward makama mane accountability gi ratiro mwadwa nene wechegi to kama no ok timre ting'e kaka ne jo KRA ndalo moko kandiko ji to jotelo ariyo mane ni mbele okawo prochiko kuom 100 opogore kendi koro giwene jo Kenya mamoko 10 kuom 100 ni makoro olar. Lack of transparency and accountability match en achiel kuom gigo ma article 10 makero nego wuoye kawuono oketo mijiwo kabisa. Erokamano ahinya. Weche motenore kod mibadhi mantie ka wacho mane wich bar maduong' kata tije landi ka mibadhi nitie oganda ok dhi yudogi. Jatend piny Kenya loso odiochieng' ma kawuono ka odhi mulo iwacho ni kanyo achiel komako to mako kumoro malit ahinya ne piny Kenya gik moko kala luto omenda lal mane yore mag mibadhi sam korka kori geno kotenore kod twak modhi chiwo weche mag mibadhi nolose kinde mokadho kawuono kodhi mule omake yo mane. Erokamano Cleophas. Jatelo osebedo kaloso e weche mibadhi kata timo rally kata romo gi development partners kata romo gi jotije sirkal kendo osebedo ka okwedo mibadhi nikech wan kaka commission report manyo wagolo nyoro wacho ni mibadhi kapod dhi mbele e Kenya ka to jo Kenya ok bi yudo ratiro gi kaka dwarore nikech mibadhi omako sectors duto. Mibadhi omako sector mar chieth, mibadhi omako sector mar somo, mibadhi omako sector mar wuoth, mibadhi omako sectors duto. Gima chunywa gombo en ka jatelo gomba ka kod jo Kenya kawuono to nego onyiswa steps ma oseketo, ok steps mag wach but step in terms of actions. Nego onyiswa no sirkanda kuom mibadhi wasemako ji makama, wase yudo mwandu marom kama, waseketo pesa marom kama, wasetimo magima nikech gima wasebedo ka waneno over time enu sirikali wacho ni otima lakini gima pod wamedo neno kadhi mbele enu mibadhi medo dhi mbele. So kirango sector ma health mibadhi nitie, kirango sector ma education mibadhi nitie, kirango sector ma housing mibadhi nitie. So principles mag governance, mag transparency and accountability mo gik moko e ler nyiso kaka gik moko timbre okwane kadhi maber. So gima chunywa gombo kawuono enu ka rais goyo kod wambaka to nego benu obed kod very clear steps, very clear plans, very clear structures mabo deal kod gigi. Kwa kamano to aparo ni pod wambo na dhi mbele medo mibadhi neno ka mibadhi dhi mbele to mibadhi en mibadhi ma affect all sectors to mibadhi affect kaka rights are protected and promoted. So chunywa gombo kawuono ko gomba ka kodwa to wach ni unemployment wadhi din ladi gi mibadhi. Suba wacho ka ni gonu igwengu wadwa neno to ji adi mondik wang'eyo wod ng'ane ka ng'ane monego be ni keto project ma housing ni bendo kawe koso gol ng'ato from somewhere. Education ka nafasi okel nafasi mindiko ji en nafasi mag 46,000 people. Out of these 6,000 people, principle of transparency and accountability obedo implied nadi ba jogi duto mitich including joming'eyo nikech gima waseneno ka ji wacho enu nafasi go okelgi. Let's say nafasi mag education lakini boydo nafasi gi ji opogre, ng'ato kawa 10, ng'ato kawa 5, ng'ato kawa 6, ng'ato kawa 20. Ma genuine nafasi mabodhi ni joma are genuinely need maybe gina basi ji 5 kende. So in the context of corruption, principle of accountability and transparency is very important.
ma rais onego bed ni kaloso kawuono to bed very clear on kako the deal kodgi within that context. Erokamano ahinya Samson. Wakili Joshua Nyamuri. Kapok Nyamuri wuoyo, inyalo yiena med gimoro achiel. Gimoro achiel kata bang'e yudo wadaka. Mokwongo weche mag somo gi wach thieth. Ing'e ni nitiere rieko moro mane joma chon kaluo kucho ne timo. Niki ing'e no mach moro mani imoke kul mar dhok. Duol ma dhok onyaka piny rucha. Ne ok nege niwe chuk, nitie gimoro mani luongo ni chuk mibiro mok go makiny. Gimosetimore marach e weche mag thieth en ni sirikal onego chuk mar NHIF kapok shifo chako tich. Wach mar somo sirikal onego chuk mar maneni kaka ne mpango mane nitiere kapok new funding model odonjo. Ting'eni new funding model ni ng'eni notim gimoro ma jo kisungu luongo ni pilot. Noteme kuonde moko mano fail. To gigno mano koro gigol ayanga momako piny mangima. And I'm not surprised ni pod fail mana kaka no fail e pilot ka nikech puonj mane wayudo kuom gimomiyo ne pilot fail ne ok watimo marekebisho mondo wang'e ni to ang'o mwanyalo timo mondo ka koro yawe ni jite to kiko fail kaka koro nego chuk kapok imoko mach mokiny ema kosa mar sirikani nikech ginego NHIF kapok shifo chako tich maber to nonego giwe NHIF dhi mbele ka ging'ang'ni gi matatiso ma pile pile nyaka wuogi kuchako program mora mora manyien. Apani mane kama makosa nitie. Erokamano ahinya. Nyakoromo gi jowang' ada kao paro mar Joshua Nyamuri, wakili ka en studio ma Kisumu, kae to bang'e ang' wawinja ne paro mag jomamoko mantiere kaunti ma Kisii kod kaunti ma Homa Bay e kinde mabiro sani ka wantie kaka. Wakili, mana mapiyo, ayuda ne pachi kotenore kod twak mabende sani dhi bedo ka timore ka sirkal nitie gino ni broad based government. Twak ma iga mokalo nochiw kane twak dhi mbele nena NADCO kana nen bipartisan dialogue macho ma nitiere kar kacha e kinde ma nitie kata kaka wacho ne mar kelo national unity sani wantie gi broad based. Odhi wache yo machal nade ber kata yot ma broad based ni ukelo ne kama wantie ne. Cleophas, one of the issues when it here Article 10 and watch national unity. And Kenya said the track we watch national unity, they get the election ironically on one side of the country or one part of the country don't and therefore, under the discussion, discussing Erika Kawari with Kenya. And the then president knew or implemented that by, cabinet Nemanengo, Kindo, or loss of cabinet, ma broad-based government. Masani, Kingio ministry, ma finance, ministry, ma energy. Magogin ministries, Majowa Maniti, especially Jo Makaluka. Ingeo ni Sirikano Be Interior, Motelo Nerito Kue, National Administration, the PS Maniti and Ngatwa. So, to an extent, when you launch unlike Sirikanda Machon, Sirikal Mar President Manyoa, Sirikal ni at least to make effort more wako Joa. So, as a people, Maugama Malu, what feel ni wadonje Sirikal. Now, it is important, ni kawa donje serikali, what time duaro opportunity mani serikali, mundo wakel ne jowa, so that even as what demand is serikali, ne go serve everybody, or make effort, kaka jowa mose donje serikali, need to ereti jem awanya lokele serikali. For instance, a housing sector, kani biro Kisumu kae, Unido ni utema the National Housing Corporation nogero, ginmana utema 1960s, 1970s. To kane ne owuotho around the country, throughout the 80s, 90s, Nyakanyoro in the year 2000 and something, New National Housing Corporation tere pesa to Tuwakonyo kile pesa. So Kanya Chadonye board early last year, one of the things Manap Aro, and give out Kiki Amayo Leja Penjoga, ni what about Migori?
kora be ka wuotho to waneno projects ma National Housing Corporation osebiro katimo. The question manapenjo gini, what about Homa Bay, Kisumu, Siaya, and Migori? And through that, now we have at least a project in Homa Bay, Machigni Rumo. Out of that, Kisumuka, Kidi, Kanyakwar, Yoda Lau, Cleophas. Tidoka Wanigi almost 90% complete project Mandimbele Mundoru. And at the same time, Yodoka, Kibido Lumumba, Tidoka, President Keri Nishobido will launch a project. But at the same time, other arms of the government are also involved in construction. In a Timo project, Mitimo Makasembu. And very soon, another one, Timore Anderson. So, TJG, as I said, Nigi Kelo employment. Gikelo employment, Nikech, Jo Matthew Kundego Gin Jo Man Tiego Makisumuka. As you know, Jo Luedo Matio construction site. Gin Jo Mika Bukini to get you for a certain period of time, Kedicha Kika Mukendo, take out at the site. So it is possible. Mondo kaponi contractor o mojomoko moa kamoro mopogore to jopiny nyalo gokoko to this project madhi mbele Bungoma Kisumuka to gima dhi mbele Homa Bay pok iwinje ni jopiny ogokoko ni tije manyo nitie nyomi mana jomoko nono jobe yudo opportunity ma supplying maram, supplying simiti, supplying kokoto, supplying wood. So these employment opportunities is the opportunity mar creation of work. Advantage of these opportunities. One of the issues more raised in Wajimar, for instance, employment in Punj. Employment of Punj nobody evolved in the 56,000 Nindikoge at the county level. I think was it at the county constituency level? I do encourage Joe Amadu to teach so long as ni in this opportunity did they do what teach no. Kikiriti ninga to grow home here on the did what teach. One of the challenges sometimes kill also be Joma near Serikal. Tiwi njoni opportunities nyo chiu Nyanza to Nyanza who that opportunity. Catch one mentality ni for a long time government has not worked for us. The government has never given us opportunity. So Joa do not believe ni kage day do kama ichi opportunities to ginyalo you opportunities. So I don't encourage Joa. Need these opportunities are there. Take advantage of them. Watchman has Lafan. In your Nika has Lafan, no chew to Josiasa Mathuru Wakoni, no Woko, Comunis or Joanni Kikau, to Moko Ajanito Kataki cow, to carry the Madoko Kikichul. Tone Onis Joanni, Caponi, you know, has Lafan, Toki Duoko, Michaki Holokiendo, Kenitaki Duoko, Tongikakinya low groom, the Yud Madong. So ibro yudo ni kunde moko no yudo hasla fund ni mangeny malo thurwa nikech negi holo to giduoko to wan no nyiswa ni holuru to kiko duoki. So adona en kare jo ma no kawo hasla fund ba pok no duoko kata ni kawe 100 kata ni kawe 1000 mondi duoke kise duoke titem apply kendo mondi yudi. One of the things Vanessa Kanyotim was to ensure ni jo wano gole gine CRB mondo bedni jo wanyalo holo loans and the government has been doing what it can to try and reduce the beche mag loans go, and that's the fund is one of the opportunities mama no nyati morego adwani mondo anyis wachmaro mibadhi is a cancer ma chamo thurwa ma chamo pinywani, and we must join hands kaka jo Kenya mondo wa fight mibadhi mondo watieki. It is my view this government has done quite a bit and it needs to do more. And EACC ngeni ngamotelo en wood thurwaka Bishop Oginde. Wamigi support what they can be able to do, but at the same time what build culture lack of tolerance to corruption and kai I don't even akwajo wa my civil society like wadwa Suba Churchill. The civil society need to mobilize and educate the people. Niwa goal culture marmi babi culture wa. Because joa niti kaka jopinyo believe nika oketi office ma serikali to nego beni kwalo mo didugi mengi. Ko kinya miyo gi nikecho kikwal
to be kendo koro kinga maber. Aya, wakili erokamano. And so on and so forth. Make gi kanyo. Yeah. Make gi kanyo waduogo. Ikora ni nitie wach mada kao kawuok Homabay kaka to arangane matimore county ma Kisii bende ka nitie kanyo kod jowetewa ma wuok oko marango pat jopiny kama nitie sani. Yera mona tula kod Alabich oyawre. Homabay County timo yiero mar speaker manyien e kind gik mamoko bende mantiere ma Polycarp Okombo koro oyier kaka speaker manyien e county ma Homabay. Mathoth gin mag ang'o chakore kawuono to wachomo kanye odiochieng'ni. Ali. Cleophas Oluoch kom mar speaker od bura ma Homabay County nodong' thuolo juma mokalo bang' ka manosebedo kom ni kuom higni 2 Julius Gaya nogwetao kane MCS dwa thiche juma mokalo kendo odiochieng' ma kawuono yiero mar kom speaker otim kendo mana kewacho no endo mane en jatend migawo e sirkand county ma Homabay County Polycarp Okombo ma ochung'ne weche mag ohala ema koro yier kaka speaker mar od bura mar county ma Homabay County e yiero ma otim e romo moyiedhi mano bedgo okinyi ma kawuono kod MCS county assembly County kendo yiero motim kamano mopore kod Polycarp Okombo nitie joma moko adek mabende nochung' mane kod siso mar bedo speaker mar od bura ma Homabay County. Kata kamano Polycarp Okombo jaloch bang' yudo ombulu maromo 20 kuom nyen mar od bura niendi mar county ma Homabay County kendo bang' kane oseyiere to chamo muma mar apisa yanga kendo sani koro en ema koro bedo speaker mar od bura County kendo Cleophas twak mar Okono bro tiyo kanyakla maneno ni oriwo wi MCS kod bende tiyo kalore kod chike matayo assembly County mondo dongruok obede makare ne jokanyo mag od bura mar assembly County kaachiel kod jogo eko matiyo e od bura County ma opogore kod Polycarp Cleophas ene Innocent Masara man bende ne laro kom mar speaker County owuok kod ombulu achiel ka jochung' mamoko ariyo kamoting'o Dosel Orwa kaachiel kod Boniface Owino oyudo ombulu ariyo kuom moro ka moro manyiso ni Polycarp Okombo oyombogi mabor mokalo bang' yudo ombulu auchiel kuom manogo e od bura ma Homabay County. Cleophas gene Polycarp osebedo executive wing mar sirkal kendo osebedo jatend migawo mar mochung'ne weche mag dongruok ma kembe kaachiel kod weche mag ohala sirkal County manyiso ni koro weyo lemo no endo kendo koro biro tayo od bura niendi kaka jata twak kata speaker e od bura County kaka ketho san moko kuom MCS mabende nogo ombulu margi mar yiero Polycarp Okombo dogo ka opatien to gineno ka bende pek magisenene weche ma miyone koro Julius Gancho gwetao be gineno ka nyalo chopo kare kata ginyalo neno ka assembly nyalo bedo makare kaluwore kod yiero magitimo okinyi ma kawuono. Abro chako kod nyingi wang'eni Polycarp Okombo osebedo katiyo executive kocha kaka jatend migawo kendo assembly County wan kod clerk mabende nicho gol executive ma bibiro neno ka miyo MCS kata e od bura County utimo tije ma onge ng'ama nyalo donjore kod nikech chal ka gima koro od bura County koro tel gi jogo eko manotiyo executive wing mar county government. Erokamano. Kuom nyinga an Honorable Pamela Odira, ane county assembly ma Homabay kendo an jatend mine duto mane county assembly ma Homabay. Wamor ahinya kawuono kaka MCS ma Homabay nikech yiero marwa odhi kare kendo wan gadiera gi chir ni jogo ma wayiero ariyogo acting clerk kaachiel gi speaker ma wayiero biro tiyonwa maber. Gin jok ma waseneno nyak margi kendo watimo yiero no gi kwe gi lony manyasani kaka jomolony e county assembly ma Homabay. Erokamano. Erokamano ahinya. Abro chako kod weche moko samoro wachore ni nitie chon MCS miyo ombulu kit mogo kawuono niendi. Boneno ka MCS prang'wen mombulu ariyo Okombo otemo pas giwe kalore kod neno mane gineno Okombo tiyo makare koso nitiere koso moro mane owuok oko mane nyiso ni nyaka ne MCS gombulu ariyo jatend migawo machon ma mtune weche mag sirkal. Erokamano gi nyinga iluonga ni Honorable Commissioner Florence Ouma kata Nyaruoth. Joma ng'any be luonga na Twech Kambanyiri. Penjo mipenja no Ali, ng'ama wacho kamano no, mano ng'ama nigi kore. Wan kaka MCS wasebedo gi thuolo ma jogi wuoyo kodwa. Kaka an kaka Florence. An onge ng'ama ochuna gi wachni. Polycarp achiel kuom jok mosebedo katiyo executive kendo en adieri. And king'iyo maber, department manyo lead, ne en achiel kuom departments manye dhi mbele maber kabisa. Mana kano kelo dwaro ne kaka Polycarp. Mowacho ni jokama, ambe miyauru gina timra nade atem. Nwaneno kaluwore gi sera manyo keto no nikech wan gima waketo mbele en welfare.
to kaluwore gi sera ne mano oketonwa jokama kata ine madibed kuma ne wantie ni nena ni ng'ani ema nousonwa sera maber kendo kaluwore gi kaka osebedo katiyo to kata mana wach Dei Abeka miwachoni Dei Abeka ndiyo oa executive lakini Dei achiel kuom jok manosetemo tiyo assembly kaka clerk anya paro ni ndalogo ne an commissioner e public service board an kendo ne ogwetao ka nogwetao nikech noneno ni mano lwasi mane ok onyal tiyo kendo tiene no jaratiro omiyo kano oduogo yudo ka lwasi nitie maber monyalo tiye wan maber kabisa kendo wagone erokamano and warwako an agone Polycarp Ombulu kendo agone kaka ng'amo oyie kuome nikech gima nousonwa erokamano nyakwa tieko pachiena ng'o kalwe kod timo kawuono Erokamano ahinya gi nyinga iluonga ni Honorable Pauline amor ahinya gi gimo timore kinyi ma jaber kawuono kech en gimo timore gi kwe kendo ne en gima ni thuolo kabisa omiyo wamor gi ng'amo kelmo kaka speaker marwa Polycarp Okombo en ng'amo ng'e Nyasaye omiyo wang'e maber ni welfare mar members to gi county assembly as a whole wabro dhi maber kendo wabro dwaro kwe omiyo akwa Nyasaye ni kuye to rite mondo tawa maber erokamano Cleophas en mor mar bedo achiel kuom to akany achiel kuom jogo eko mane laro kom mar speaker e od bura ma Homabay ka kaka yiero timore bineno kimoro kod yiero motimore okinyi ma kawuono Erokamano nyinga Boniface Onyango the first chairperson the most holy cathedral Homabay amor kabisa gi yiero motimore nen free and fair kendo aduoko erokamano maduong' ne secondana men honorable Evelyn Ochieng kachiel gi Sophie Koweje mano osign documents momiyo bedo ka binago erokamano ne clerk mar county assembly ma bende ne ondosa amra bedo achiel kuom candidates ma county assembly ineno ka yiero kare ma mur otimre maber kabisa kendo honorable Polycarp ma speaker sani aneno ken ng'ama ber wago kode mbaka kendo yie no dhi ng'iyo welfare mar members of assembly gi workers duto te my county assembly amor kabisa erokamano kina chiel kuom MCs manosero erokamano Ali Abich anamoro odiochieng' ma kawuono ombulu ogo maber watiyo matek wan kaka ne wan team Boniface watiyo maber kendo waringo bedo namba 2 ok yot to watemo mwabedo namba 2 kendo wang'e ni next time wadhi yude kata ka gimoro wuok tibiro ng'ewa wan e map ng'ewa ni watiyo matek koro miyo watiyo matek ago erokamano adwa congratulate honorable Polycarp moyier kaka speaker kendo akwaye ni jok mopiem godogi oringa kodgi mondo med puonjogi kata ka to sogi mondo nikech wadwa gero Homabay county as a whole erokamano anya Cleophas achiel kuom en ogombulu kinyi ma kawuono mar yiero Polycarp Okombo kendo achiel kuom jogo eko manochung' kalaro kom ni oyie kaka notim yiero noendo kendo wacho ni obro chiwo sir ne Polycarp Okombo koro yier kaka speaker makoro bro tayo chenro mag twak e od bura mar county ma Homabay kane Cleophas en story ma pod wang'e ni to en ang'o kata jopuonj bro wacho ang'o kaluwore kod yiero makoro notim e od bura mar county ma Homabay kane makoro miyo Polycarp Okombo obedo speaker bang' koseyudo ombulu maromo 46 kuom ji 51 mogo ombulu kinyi ma kawuono Cleophas erokamano ahinya Ali Abich ang'o mondo iluw siganano kendo ang'e nong'ayude gi kuku mare odhiambo ma kawuono godiochieng' ma kawuono chenro manyien weche manyien mag migago ka gi kacha ng'ichwelo kod mano mar oimore kawuono nyakoromo gi joma wuok e kaunti ma Homabay adhi e kaunti ma Kisii Crispin Otieno ka wantiere kode kachiel adani mondo omiyo ane pach jopiny kotenore kod chal mar piny Kenya geno mage ma gintie godo ne jopiny odiochieng'ni ma kawuono Chris machiegni oyawre ahinya Cleophas awinjo yo makare kaunti ni ma Kisii an kod jopiny ma dwani mondo losi kaluwore kod chal mar piny Kenya seche ma koro jo Kenya rito kata otubano twak makende mano mar President William Ruto kata jatend piny Kenya dwani mondo los kod moko kuom kaka nachak gi wecha kod in ma ibiro mokwongo mana gi nyingi sudi machiegni an iluonga ni Joshua Chieng' Asia County gima adwa wacho ngima tek kabisa kendo ngima tek makata sani kidhi osuptende wagi heri thoi ot kata kidhi osuptende nyalo nila thoi nikech ngima tek ma pesa kende daktari dwa pesa gino oket ma weche mag safe gigi kama odhiye okwane gin gima changanyawa sani ngima tek makata nyathi kin gi nyithindo 4 e ot kitedo mogo fuka achiel tichalo jomodak gi biye e ot ngima tek kabisa makaka dwa timre onge wan kaka wana jua kali seche ma jopuonje kod seda wan jua kali wan ge seda kech jua kali tiom na jopuonje
dakteche masani ni kod sidagi. Wan gima nokwang'eyo ni kara wach bottoms up ne en ni wi wang'iyo piny to tiende wang'iyo malo Ruto choko pesa. Nokwang'eyo ni kara en pesa ma Ruto choko. To choka kong'eyo. Nokwang'eyo wachno maber. To omiyo wang'eyo gima bottoms up Nyasaye mondo gwedhe polo kama entieno. Kawuono jatend piny ang' ne bed kod twak makende e bunge kaachiel kod mano mar Senate. Ini diher ni jatend piny owuoyo ang'? An gima adwa wacho no jatelo konyalo konyo piny to konywa kogol wach mar safe mokelo ni odwakwa gima ne wantie chon NHF nwadhi maber odwakwa ke NHF to kony jopuonje mondo sani mugomo nitie mag nyithi university ochul jopuonje pesa mondo Kenya oduogi wang'e. Okay, an gi nying iluonga ni Kennedy Otieno Kisera. An daher ni mondo rais otwagi ber ni rais owuoye wach mar ngima. Sani ngima tek kendo yudo ni kaka wan jo rowere wadonje timbe moko mag anjao kaluwore gi piny matek. Eruru kama. An gi nyinga iluonga ni Leonard Muga jao mabeye atie jwa kali kaendi ngima tek. Agombo ni rais mondo otelnwa oloswa weche oloswa ngima nyithi universities ngomo gi e school piny tek jopuonje gomo wacho osuptal watuore wakia kata ni kwadhi osuptal tidhi thiedhwa nang'o. NHIF nichose gol to kelnwa machielo kiani shif kiang'oni gini endi bokwane korieyo gilosnwa wachni obed gimoriere. Bas, an gi jatend piny olosi ang'o kawuono? An gi nyinga iluonga ni Jeremia Wasonga. An gima neno piny tek kendo piny tek ok awuondu Ruto Raila ni kanye okonywa nikech gima timore sani jopuonje ong'anyo dakteche ong'anyo iwinjo sani nini ne gol NHIF gikelo money safe to okonywa jodongo tuwe ot diewre pesa mag chulo osuptal onge ni safe to pesa jodongo be gikawo gikano. Koro an gima wacho Ruto iwinjo ka giwuoyo godhiambo konywa idwoknwa kata ka NHIF watigo jodongo we diewre. Yes, an iluonga ni Hilary Evans Ondinyo aok Siaya. Wadwa wuoyo about death namba ma joma tho nitie malo. Ruto ber ka at least otemo explain wa joma tho gi kata nyiri ma tho gi gidhiga kuri. Okoro mbeno temo wacha no nitashughulika. Jogi government ong'e gi maber. Difference mano ber kwa ng'iyo foreigners jok mabedo kidnap ka jok mobiro neno wato gibedo kidnap kendo kiduoko thuchegi. For example, ng'at manyo bedo kidnap kodwoko Uganda Kize Besigye ok nyorombe ni timo kamano. Rombe no o explain nwa maber kod jogo mosetho ka bende ber kopimo nwa jogi ni dhiga kure. Life is better than anything Koro Ruto ber ka miyowa information about that. Ene sirikal matiyo onge government momo bro dhi penjo kendo. Mi kwa majina naitwa Ikweta kutoka Migori. Nataka kuambia Ruto, ulikuwa unasema Raila ni mzee wa kitandawili. Wewe ndo unapiga kitandawili kila siku eti maisha nini. Sisi kitu tunaona watu wa jua kali ukiona hii yote sisi ni majenzi. Hatuna kazi. Sasa Ruto, enda uombe msaada nje ukuje tupe makazi sisi. Mimi hiyo ndio kitu naweza sema. Lakini Ruto ni president wetu, tunakupenda. Ma iluongo ni Jafeth Ondiko. Ma jatelo mar garaj. Gima kwayo jaduong' Ruto ong'iye kaka onyalo ng'iyo sekta mar jua kali. Okonywa gi weche mag tich. Mano kende maoni mara. Tukimalizia tafadhali, tunaye mzee mmoja hapa labda hata kuwa na uwezo wa kuzungumza Kijaluo. Soka karibu. Hii hapa tunazungumzia siku hii ya leo ambapo tunatarajia hotuba ya rais mwendo wa alasiri. Wewe kwa maoni yako kama mkazi wa kaunti hii ya Kisii, ungependa labda rais aweze kugusia masuala kama gani? Kwa majina naitwa Jared Omari Mangira. Mimi nafanya kazi ya jua kali. Naomba rais mtukufu
weka watu wetu, weka Wakenya pamoja, tuishi pamoja na ulete pesa usaidie nchi. Sio maneno ulikuwa unasema utasaidia Kenya, lakini hakuna Kenya unaokoa. Unatuweka mahali pabaya. Hata ukienda kuongea, utusaidie wale watu walipotea, wale walishikwa, uwawajirie mahali unawaweka. Kwa majina naitwa Lucas Saitoti, ni mkaji hapa wa Kisii. Ningependa kuambia rais, sisi kama watu wa Jua Kali tunateseka. Tangu asubuhi, tangu nirauke hapa sijafanya kazi. Sasa inaelekea mvua yenyewe inataka kunyesha. Tangu ingie amezidi kutuambia tumetenga, pesa inaingia na tuoni pesa. Sasa tunashangaa hii ni uongozi gani? Hii uongozi wake imekuwa tofauti na mapresident wengine. Sasa tulikuwa tunaomba ajaribu kutupatia pesa ikimbie kwa hizi makaunti. Kila magavana wanalia, pesa hajaingia kwa kaunti. Sasa sisi wananchi wenyewe ndio tunaumia. Uzuru tunakatwa na hakuna pesa. Pasa yetu nakula tu mimi. Kamano. Cleophas manaka kiwinjo na mano gin moko kuom jo piny mano mantiere county ma Kisii kaloso kodwa kalore kod gino ma gigeno winjo kowuok kuom jatend piny William Ruto bang' ne chiwo twak makende e mbele od bura maduong' kaachiel kod od bura ma Senate mano kar chakre saa 8:30 kawuono. Miyo ang' nowe gi kanyo, ang' nomed loso kod moko kuom jopiny mamed winjo pachgi kata tok kang' jatend piny osetimo twak kata osechiwo twak makamano e bunge mar Senate kod od bura maduong'. Kamano ang' nawe gi kanyo aduogo kendo iri Cleophas. Erokamano ahinya Crispin Otieno kuom bago twak kendo choko pach jopiny e kaunti ma Kisii. Ang' awe kanyo manyo weche mamoko bende ma iluwo odiochieng'ni ma kawuono. Nyakwara Mogejwang', weche thoth ahinya mano ka wantiere kar kanyo. Ang' wachom kanye Adani nitiere matimore od bura sani kotenore kod orak mano mi kambi mano mar Adani ma bende igeno dhi kawo kuonde mopogore opogore kar kacha. Mano nitiere kanyo kama koro sani jatend migawo mochung'ne weche mag teko pacho kae kod modhi mano Opiyo Wandayi sani loso e nyima od bura mano kama wantiere kacha achiel kachiel. Ang'eni chenro ma kamano bende ang' wayude e kinde mabiro. Sani kama wantiere kar kanyo koro Mojang' nitie ka gi welo akoni pod wan kodgi ka wamedo mana yudo paro ma opogore ka wamedo mana sudo kodgi. Nyakwara Mojang' akia wantiere gi ng'ato nitie ng'ama ntiere Adani koso Adani aya ang' wawere gi Adani kona ni podi kendo kanya wang'ayudo thuolo mar dhi nyime kod twak e studio kae kama wantiere. Iwacho ni paro mawinjo kawuok e ground Sam kachiel koda ka Suba Churchill kod Nyamori matudore kodwa e kaunti ma Kisumu. Iwacho ni ginyiso ich wang' ma gintiere godo, moko bende nyiso mor ma gintiere godo e sirkal. E kinde ma wantiere sani wasewinjo seyo mawuok kuom kanisa, riwruoge moko mopogore opogore mantiere kar ka. Oketo jatend piny Kenya kama chal nade kama seyo duto nitie wiye kodhi e gwenge moko mag masa mar piny Kenya winjo kokwake makare. Kinde ni kobiro mondo mi olose achiel mar oganda. Odhi mulo wach mar broad based government ne machal nade. Mana penjo mapinyo Nyamori cha achako re round ni kendo kanya achako kodi Suba Churchill. Erokamano ahinya. Ing'eni seyo gi nyiso kendo confirm gik ma jo Kenya osebedo ka wacho. Ing'eni pile ka pile waneno ka seche moko kembni makawo pach ji, mafuambo pach ji kaka Infotrack jo Kenya osebedo consistently ka wacho ni Kenya is headed in the wrong direction. Koro kiwinjo thoth jok mowuoyo sani obed Homa Bay, obed Kisumu, obed Kisii, and thoth gin joluo ma samoro nyalo wacho ni sani gin e broad based government to gif chal ma ok gifeel broad based government poko impact ngimagi ma okinyi nyaka odhiambo, kendo pod gin gi ywak ma gin go ndalo mane ji ok nie sirikal. And kata obedo ni jowa nie sirikal omako kaka osiepna nowacho ma Nyamori ni ng'amorito finance, ng'amorito energy, wan gi dhano kata moko moa e pinje mamoko kata Oparanya kucho omako cooperative monego bednie makonyo jopiny kata jok moko mane ufuambo pachgi e chiro mbero kachacha. Nyiso ni programs mag sirikal poko okelo impact e ngima mar dhano. Koro sirikal onego bed ni wacho ni based on ke sirikal kani ne giduoko Eliud Owalo mano othi choko e cabinet mokwongo cha.
sani koko mako kama migao manyiso sirikal ni to projects ma sirikal timogi impact mane magi kele ngima ji, and I think ni through office mar Eliud Owalo and jok ma oluoro sirikal mar moluoro Ruto machiegni onego be ni konye mondo gi assess the extent mondo ko wuoyo kawuono to wach ni have reports ni gima kama ose impact on the livelihoods of ji mang'eny marom kama and jogo in turn. For example, kitimo project mar gedo, ing'eni gedo nego bed ni kelo tich kamigede no, gedo nego bed ni kelo tich kamilose simiti, gik migedogo giti kata kuonde jo jua kali miwacho cha ka ng'ato nigi jua kali kaka ng'at thurwa mowuoyo Kisika, onego bed ni sano omedo jotich nekech oyudo contracts from the affordable housing project mitimore Kisika kanyo, matimore Homa Bay, matimore Migori and so on and so forth. Koro kamano ok netiende ni projects gi gidhi mbele yet impact margi kuom ngima mar dhano poko okonyo jopiny e yo makare mama onego bed assessed properly. But apani makosa chakore gi sama gikawo ji nikech onge ratiro sama ikawe ji, koro ji kawakawa ma samoro jok moko ma are not locals kaka ni penjo ni to nyaka nyakwar kachacha ji adi mosekawo in apani dine ji 3-4 osekawe gweng'u kanyo dini sewinjo to kamano onge to tiende ni nitiere jomoko misumo moa e piny moro to biro timo projects gi emomiyo jok manie locality ma project atimore ok winj impact mar projects no. Koro in overall kata obedo ni bech mogo nikech ang'e ni Ruto dhi wacho achiel kuom gima dhi wacho ni bech mogo osedok piny, but given ni the inflation be koro dhi malo, impact mar dok nengo mar mogo piny ok jopiny feel nikech nineno ka achiel kuom jok moko jopiny mane wuoyo kawacho ni kata ng'iewo mana paket achiel mar mogo to nyithindo chiemo mana kabie dakika mathin mogo kuon oserumo to nyithindo pod ng'iyo wang'i ka gima ok giyieng' maber. Koro mago timore nikech the cost of living, garama mar ngima odhi malo, ma jopiny ok osebedo gi nafu mane gitarajia from the bottoms up economic approach. Erokamano ahinya. Samson, e weche mag National Unity kae kapok wadhi wakawo weche matimore e od bura kama Wandai sani losi. Cleophas, erokamano. Kirango wach National Unity from a rights perspective, Jakenya man piny gima orango enu National Unity o impact engimana nade. Ka National Unity nitie kaka National Unity no o contribute e chiemo machamo on a daily basis. Nitie kaka National Unity omiyo nyathina dhi e school moka chandora. Nitie kaka National Unity omiyo ka dhi e subtal tayudo chieth kaka dwaro. So wanyalo bedo ni wamor ni wan kod National Unity. Wanyalo bedo ni wamor ni jowa ni sirkal. Kendo wanyalo bedo ni wamor ni jowa omako kuonde ma otegno. Gimako kuonde mag pesa, gimako energy, gimako cooperatives, gimako ang'o. Lakini bottom line enu kamo mako no, does it reflect ere kaka or reflect engimana on a daily basis ka achiew okinyi kendo ka adhi atiyo tijena on a daily basis. National Unity ber nikech National Unity nyiso ni kabila duto mane Kenya ng'ato ka ng'ato yudo kama omako, lakini bedo ni ng'ato ka ng'ato yudo kama omako bedo mana kony, bedo mana kod meaning, bedo mana kod hope kaka ma ng'ato omako no reflect e gima timo on a daily basis. Nika awuok adhi tich ka idho matatu, instead of chulo matatu siling 10 abo chulo matatu siling 8 nikech cost of living odok piny. So one from a rights perspective, warango mna National Unity contribute to daily lives majid lead. But ka en gima ok contribute to daily life, ka en gima konyo mana ji matin, to National Unity then does not make any sense to a normal mwananchi. Yeah. Erokamano ahinya. Nyakora moge jwangi thuolo ni yana mondo mi odhi ane wane matimore e od bura. Ipenjo ewi orak mara Adani. Sani opio Wandai loso ka ne nyim komiti mochung'ne teko kod modhi mar od bura. Wawinjane. Phase 1, of course, involved documentary review. That's what we call desktop review.
of all soft copies of the documents that the proponent provided to demonstrate their technical, legal, financial, and logistical capacity to undertake similar projects. The proponent, that is Adani Energy Solutions, also provided documents demonstrating their legal standing, compliance to laws and regulations, including tax compliance in their country of origin, which is India. This particular phase of due diligence was during the evaluation of the PIP, and it extended to the later stages. But at phase 2, Honorable Chair, the due diligence was conducted by a team of 8 officers, all members of the evaluation committee. From KETRACO, the directorate, okay, who traveled to the proponent's country of origin for the purpose of verifying details provided by the proponent during phase 1 of the due diligence. Okay? What am I saying in short? Is that at the end of the day, after those 2 phases of due diligence, the contracting authority, that is KETRACO, was of the view that the proponent passed the test, was of the very considered view that the proponent passed the test following those 2 phases of due diligence as provided for under Section 41 of the PPP Act. We had no knowledge of any other adverse matters that could have come to light, maybe now or some months or weeks earlier. And therefore, we are proceeding on the basis of the outcome of the very rigorous due diligence exercise that was undertaken by the contracting authority in line with the law. So, the question is, would these emerging reports in any way affect the delivery of this project? We can't tell. Why? Because they are not related to this project. We can't even vote for their veracity from where we sit. And therefore we'll be engaging in speculation, Honorable Chair. The second limb of that question is, could these bribery or corruption claims have a bearing on our own process? To my knowledge, Honorable Chair, there has been no case of corruption or bribery insofar as this PIP of Adani Energy Solutions is concerned, up to now, up to this very moment. On the questions by Honorable Ledama, as I've said again, we didn't intend to communicate that Wajir, Mandela, Turkana will be sorted out in 2035. No, that was not our communication. But let me say this. There's this notion that Africa 50 or the consortium of Africa 50 and other possible proponents are cheaper than Adani Energy Solutions. Honorable Chair, if you were to propagate such an argument, you'd be comparing oranges with, I think, mangoes. Nyakora mgejuang mano wach madhi nyime Chris Oweno ntie kanyo kendo luweyo makare agunero kamano kuom bedo koda kar nochak chenro kiny makano sapagariyo nyaka sani makoro wachopo e giko mare. Erokamano ne wakili Joshua Nyamori ne studio ma Kisumu, Nairobi kanan ka koda Samson Omondi ma en jalup director ka Kenya National Commission on Human Rights kaachiel koda ka Suba Churchill ma en jalony e weche mag telo. Erokamano kuom bedo kodwa okinyi ma kawuono. Nyakora mgejuang mane omakelo e giko nyinga Cleophas Oluoch Jakisumu kanyakwar mokeo nyaka sango elo jogo duto moketo chenro ma kawuono chopo makare. Erokamano kendo rit masani medeno Ramogi TV.